Nokoromo gi jwang' atamalo 64 mar jo Kenya neno ni higa mar 2024 osebedo matek to ahinya e weche mag pek mar ngima kod uchumi. Masani ok dhi maber. Ma en kaluwore gi nonro ma ogol gi Infotrack ma bende yango ni atamalo 76 mag jo Kenya neno ni Kenya ochomo kamarach. Nonro no kata kamano yango ni atamalo 42 mag oganda mawuok e alwora ma Nyanza neno ni higa mar 2025 dhi bedo maber. Osebedo higa marach, higa mapek, higa ma ojogo oganda, higa ma oganda dwaro ni orum kendo manyien ochaki. Magi luwore kod nonro ma ogol gi kambi timo nonro mar Infotrack. Infotrack ogolo ripod gi mar giko mar higa manyiso kaka higa mar 2024 osebedo. E nonro manokete ayanga gi jatim nonro maduong' mar kambi mar Infotrack Jovin Wanyingo yango ni thoth jo Kenya oseyuak ni ngima e higa mar 2024 obedo mapek ahinya, ka bende thothgi ok nyis yie kod geno ni higa mar 2025 ok dhi bedo mayot negi. Nonro ni yango ni oganda jo Kenya maromo atamalo 76 wacho ni Kenya ok dhi maber ka ipimo gi higni mokalo. Bende yangore ni jo Kenya maromo atamalo 9 wacho ni Kenya dhi maber kendo gimor. Atamalo 64 yango ni higa mar 2024 obedo marach, ka atamalo 2 wacho ni ngima higa mar 2024 obedo ma ok rach ahinya, kendo atamalo 14 yango ni ngima higa mar 2024 obedo maber mokalo. Joma mine maromo atamalo 68 wacho ni kanyakla ni higa mar 2024 osebedo mapek kuomgi ahinya. Jo Kenya ni kod geno mopogore e kaka higa mabiro mar 2025 biro bedo. Kuomgi, atamalo 30 mar jo Kenya wacho ni higa mar 2025 biro bedo maber moloyo higa mar 2024, ka atamalo 12 wacho ni higa mar 2025 dhi chalo gi higa mar 2024. Bende atamalo 22 wacho ni higa mar 2025 dhi bedo mapek moloyo higa mar 2024, ka atamalo 36 mar jo Kenya to ne ok ogolo pachgi ewi kaka higa manyien biro bedo. Gwenge ma Nyanza ni kod geno maduong' ni higa manyien mar 2025 dhi bedo maber moloyo ka gin gi atamalo 42. Imbo mar piny Kenya ni kod atamalo 35, ugwe mar piny Kenya ni kod atamalo 32. Kenya madiere kod nyandwat ma ugwe ni kod atamalo 26 moro ka moro, kendo hoho mar okak geno duono gin gi atamalo 24. E twak marwa gi jatim nonro maduong' ka Infotrack Jovin Wanyingo oleronwa gima omiyo oganda mawuok Nyanza nenore ka gima geno margi ni malo moingo oganda mamoko. Kero osebedo ka ng'eny koni, kendo nitiere gik ma kaka gwel mosebedo kigwelogo oganda mar Joluo. Nyalo bedo ni mago achiel kuma gik mosemoro oganda mar jo Kaluo koni. Emomiyo kata king'iyo report, en mana Luo Nyanza koni emanye paro bedo kod geno ahinya mopogore kod regions mamoko kata provinces machon. Iyudo ka duoko kane wang'iyo duoko makawuono, duoko makaluo nyiso geno, ni geno nitiere. Taparo ni ma kaluwore kod maino ma serikal osebedo koketo machiegni, kata ma kaluwore kod kaka nogwel jotend migepe machiegni. Aparo ni gisetieko kok dweche karibu 4 kata 3 gi wiye nyaka nyocha gwelgi. Jopiny koro ritane ni higa manyien biro bedo nade. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakoromo gi jwang' mag weche mantiere kar kae tielo mokwongo mag weche manyien mag duol odhiambo ma kawuono. Wakawiyo masani ka duogo sigana pod thoth ahinya, koro kik idhi mabor. Kini gi remote kane pod abiro gi mathoth e Ramogi TV. Kik idhi mabor. Looking for thrills? Experience